Chungul bura mano ma ugunja kama bedo kata ka warango ni ji kose wuok oko jopinyo se wuok oko kanyo marango gi achiel kachiel antiere kae kod Joibonyo mondo miyo konwa achiel kachiel embene ni onene yo machal nade machiegni ahinya okinyi makone erupeny kama kaka wachakega oru nyaka nam Cleo kamano bwana duoko no oru nyaka nam oru mane mos maber gokinyi chiyo makare moro mowacho yaore chiyo jomoko nya yawe nyaka sauchiel joka baba ng'eni yawe seche te kamano weche thoth ahinya mantiere kar kata ahinya ka warango sani ang'eni nitiere chenro mopogore opogore mabende osebedo kwa yudo e mesa mag weche manyien nyaka sani mbele nothijo kata arita kwe oseridi kendo nitiere kata roadblocks moko maponono oseket kar kacha nitiere kuonde makaoni dhi kete nyong'ong nuone gin mag ahinya monego warangare odiochieng' makawuono. Erokamano Cleophas, kwachako gi Mbeere North to inyalo paro ni ma e gweng' mano osebede gi liet ahinya e ndalo campaign. En gweng' ma inyalo wach ni jolup jotend piny Kenya ariyo nyogede kata nyogo e tach nikech kineno ka Kithure Kindiki profesa nyoni kuro nowacho no bro wuok mana Mbeere North tarik 28 mar dweni mamano kiny kose land duoko mar yiero to Rigathi Gachagua bende manen jalup jatend piny mano thichoko kuwuok ofis bende nokoni en bende obro mna wuok Mbeere North kanyo mna tok kose land yiero mang'ano magisero miluongo ni Newton Karish ma en jachung' gi duond od bura mar DP ema oselandi ni dhi timang'owa dhi bedo jaod bura ma Mbeere North koro en kuma liet nyong'enya to kendo kanyo iparo chien kanyo nyoro nitiere kaka jo United Opposition kamotimo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa nyokwe ni gin gi maling'ling mawacho ni nitiere kaka inyalo kwalo mbulu kuro emomiyo police oketo arita makare ni kik bedie ni gigo makamano nyalo timore mar rocho ang'owa rocho chenro mochan kawuono. To bende ka gine chenro gi mag yiero ma en yiero mokwongo madhi neno kae ka IBC rakore waching mano are ket gi apis manyien kanyo kotane kod Erastus Ethekon kendo en moro madhi bedo yiero madundo kuonde chung'o bura mopogore opogore bacho kae to kanyo bende iwacho ni wadhi e yiero ka wantiere kod paro mopogore opogore ni yiero United Opposition kotele kod Rigathi Gachagua kod Lange osewacho ni to en ang'o madhi timore kar ka Magarini gisewache ni yiero nitiere tudruok machielo kod achiel mar commissioners kod jotelo mawuok e county mano makwale kotenore kod yiero ma Magarini manyaka sani en gino mosekwedi kod IBC nigi ting' mano mar iwacho ni proving a point kata wacho ni yiero wan onge ng'ama chungo wachulo ni yiero mano ma credible en gimoro mabende dhi kelo tem kawuono. En penj malich miwuoro ne commissioners mayande kodonjo ofis nikech ing'eni tok yiero mar higa 2022 manotimore ne nitiere to gi IBC mane nitiere commissioners mane moko otieko ndalo gi ofis kuma noting'o mano senindo Chebukati Professor Gulie Gere to nitiere moko mabende no resign kane koro giwacho ni ne gionge gadiera kata gi yie kuom moko kuom gi mane nitiere ofis kanyo yie gima notimore koro obudho karibu higni 2 kapok wabedo gi commissioners emomiyo group mar Ethekon nyaka timatima gino madeginyal mondo ng'ata manenogi owachie ni ombulu midhigo kawuono en ranyisi gino magibro timo e ombulu mar higa 2027 nikech kapo ni nyalo bede to tuang'e kaka piny Kenya wakachalo en ni commissioners moketi ni nyakati ng'enye ne ichwogi gi tonge ti bagi gi tonge gi nang'o nikech mane kit siasa nikech samidhi e yiero to nyakitimie gino mabro buogo chuny ng'ama dhi timo yiero no mondo kapo ni ne en gi mipango moro oyudo buok ong'e ni kara gini nosetima ng'owa jogi osefwenyo so gigo mar Rigathi Gachagua gi kweth mare mar United Opposition wacho mago gik ma wanyaluongo gi kisungu ni tactics of opposition nikech nyalo paro kata chien kanyo kara Raila Odinga manosenindo Nyasaye oket chunye kamokwe to gi jogo mamoko kane gini opposition kinde ka kinde kwachomo yiero ne gigolo ga weche moko magiwacho ni magi maling'ling magin go magiseyudo mawacho ni nyalo bedie gino minyalo tim sama ji dhi e yiero mok tim ang'o mok ber so magi gik masama ine kweth mapingo sirikal matiyo nyaki bed godo nyaki tim nikech mano e kachiel ing'iso teku mari mar kisiasa to mar ariyo ikelo buok ne joka mondo kaponi ne gipango gimoro amora
to nyaka koro gitang' ni chal ka giming'eyo kendo ing'iyogi iwacho ni achiel kachiel kanyo kama gintie. Wadhi yudo thuolo mar rango bende kuonde chung' od bura mamoko Nyakwaro gi Jwang'o Okinyi ni ma kawuono ka wago tach mane wacho ni kuonde chung' od bura ma bende wadhi bedo ka omiyo pek mana kaka wasikoni ka achiel kachiel. Kendo e thuolo ni wacho kanyo ni ka waduogo warango mano ma Kasipul, to sani ka watudore achiel kachiel kod Steve Biko ka entiere kaunti ma Siaya, entiere ka chung' od bura mano ma Ugunja. Okinyi ma kawuono Steve Biko, nyaka sani ochal nade? Dakika osekalo 20 tok saa 12 mar okinyi ma kawuono. Bende ji osewuok oko mano mar go ombulu. Intiere kanyo Sigombre, Sidindi, koso intiere Ugunja Ward. Kawuono kama intiere kanyo ochal nade okinyi ni? Steve Biko, kinyalo mana winjo inyamiyo achal mar wach kar chung' od bura ma Ugunja okinyi ni. Erokamano ahinya Cleophas, awinjo maber kowuok e skul kata kar tiegruok neri ma Nyasanda mayudre Ugunja kaeri. Kama eri en achiel kuom kuonde luto ombulu go eko ma yudre e kar chung' od bura neri ma Ugunja. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' nero ma jopiny osebedo ka rito ahinya kaeri mar yudo thuolo mar yiero jatendgi kata jaod bura no ero mabiro tayogi ka e lak saa 12 gi dakika 4 mar okinyi masani ni eri. Cleophas, presiding officer makaeni noyudo thuolo mar ikono jopiny ni chenro koro chakore ayanga kendo koro yienegi mar donjo kaeri mondo mi gichak luto ombulu. Ka bende nyaka gie sani e kar tiegruok neri ma Nyasanda waneno ka kwan donjo jogo mabiro kaeni mondo mi luto ombulu en kwan ma kidam ka mana kinyalo neno batha kaeri kaka ja picha mare nyalo nyisi kaeri nitie nyaka sani jogo eko ma ne nie line kaendi osetieko go luto ombulu margi kendo koro jogo eko mantie kata presiding officer kod karende kaeri rita mondo mi jopiny omol kaeri mondo mi luto ombulu. Ka bende ka gidonjo kaeri ma eri kama gibiro bede ka gichopo kaeri, mano e masin ma nyiso kata macheko godo ka bende ng'ato nie system mar go kura. Ka nyaka gie sani e wuoyo achiel odonjo kaeri kendo dhi mbele gi go kura. Ka odiochieng' manyoro returning officer ma Ugunja kaeri mano Dennis Omer nonyisowa kata nolero ni chenro ni eri dhi makare ka jogo eko ma masin ni ere dhi ng'udho lwetgi ibro ti kod yorno ero mar menyo suchgi mondo mi ong'i ka bende gine system. Ka bende nowacho ni mana jogo eko kende mantiere system ma dhi yudo thuolo mar luto ombulu kaeri. Cleophas, ka bende kaeri kar chung' od bura eri ma Ugunja ni kod joluto ombulu maromo 60,114. Koro mana kachiel koro ang'nwa mana bedo kaeni mondo mi wanyis ni to chenro ne dhi nade ka mana gi nyaka sani eri mane kaka chalo e kar tiegruok neri ma Nyasanda. Ka bende security bende kata weche mag arita kwe ored mokalo kaeri ka obila nitiere ka kendo ne gichopo chon mar neno ni chenro ni eri otim e yo makare kendo e yor kwe. Cleophas. Steve Biko, weche thoth nya mantiere kar kanyo to gin penjo maloyo duoko ma wantiere godo kar kata ngino mondo mwadhi bele kangi mar ang'na bende kuonde mamoko ka jopiny osechako wuok oko alwora ma Ugunja kendo kapod wantiere kar ka kod J Bonyo irango ma en kar chung' od bura man gi joluto ombulu moyo 60,000 to jatelo mowuok e lemono ma en Opiyo Wandayi kano yiere e yiero mokalo noyudo kwan ombulu maromo 30,000 gi wiye mano nus mantie ka jok manolowo en okochopo kata 10,000 kirango mane yiero mokalo. Sani jok mantie kacha jok mochopo e line osetieko mowuok mbele podo ka podo makre koso mbele ka to poko chake. Cleophas, gimitemo penjo en ni to ang'o momiyo mbere king'iyo pichni mwayudo tudo ka ji osepange laini mang'eny gokinyi. To kwang'iyo Ugunja to Biko wachonwa kanyo ni kijana moro achiel emosechopo to sani saa 12:30. To kipime maber kaka iwacho ni masani en jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi noyier jaod bura ma Ugunja gi kura 30,000. Jogo mondikore kura Ugunja gin 60,000 gi wiye. Gima mano temo wacho en gima wadok e chien kana watimo analysis mar yiero mokalo ahinya to Kaluo. Kendo nyalo paro kana watimo sigana mano tim gi Chris Owino mano koni ne nitiere kura karibu 700,000 mane onindo Kaluo. To mage mineno ka sani timore ang'owa Ugunja sani. Pogi chiyo. Nikech chalo ka gima jothuru wang'eny ne sama ji dhi ombulu ka ging'e ni ng'ato nitiere machal ka gima oseyombo. To koro gin
ok gidhi ok giwuogi mondo gidhi luto ombulu gikoni Cleo nosekalo wan warito mnano lande gino wasekawo mane matimore to ema hinyowa nikech abed ni wawuok chon twago ombulu chon twaringo wadoge tijewa chon wanyadhi maberie mokalo nikech sami mondo migo ombulu no iwe odiechiengi bedo gi nafas malach matimo gigi mamoko nikech kapok ichopo sani to koro kang chopo saa 4 midwadhi tidhi yudo ka ini chalo wuok ka nyaka sidindi to ini idwadhi ni akaw dakika 15 mondo ago ombulu mondo adoge chiro tiyudo kidwadhi pango laini kata saa 1 to chunyi gore kendi chaki wuok idok ni ang' naduoga chek saa 8 saa 8 no bende nitiere mana jok mang' wacho ni an bende okadwa mondo ang' nadhi saa 8 kichaki idok tiyudo ka laini bor tikono kanyal rito arito manade to wan jo ODM wasekawo wan jo UDA wasekawo wan jo Jubilee wasekawo koro ibedo ni okigo ombulu nikech samuoyo mari emomiyo ber ka jowa duto nyalo wuok sani joma ni Kasipul joma ni Ugunja giwuogi mondo gigo ombulu chon mondo kata kang bedo ni koro jo IBC obeta rito saa 8 rito saa milore ombulu tikweno to yudo ka gin ne gisetieko magidhi gidoge tijegi mapile pile giyude chiembgi matinende nikech kawuono bende wacho ni en odiochieng'no moke ma yweyo en odiochieng' tich nyaka go ombulu kendo idog kachiel kachiel ka warango kamachielo mantiere yiero madundo ni nitiere Kasipul Kasipul di gik mathoth ahinya wacho ni arita kwe en twak mosebede kinde ma campaign mangima oseti kod josiasa manyo lemo jok mantiere APC kod jopiny moko bende osedo hinyruok makagi ka gin weche mathoth man ka mokwongo mag siasa mabiro higa 2027 mani yiero mabiro kod sani chal mar wach mar yiero ahinya kotere kod wechegi mago mag arita kwe nyaka sani kawuono gokinyi ka ji wuok jo Kasipul gibed gi geno mar bedo kod arita makara ng'en jatend migawo mochung'ne weche mag arita Kitwa Murkomen komene nitiere gwengo odiochieng'no manyoro Cleophas gigo matimore Kasipul kata mosebedo katimore Kasipul to gi Homa Bay mangima gin gigo makuodo wich ok gin gigo monego timre piny ma ji olonye wuok tich kane watimo chenro marwa mar kaka wanene county ma Homa Bay jo piny mang'eny no wacho ni Homa Bay en county ma nyinge rach to nyinge rach nikech jo siasa maketo rowere lweny maka gimoro timore atima to nitiere rowere mosenyiewne gi beti osenyiewne gi ludhe mondo gidhi go jowetegi kendo jo piny no wacho ayanga ni gibende gipenjore ni to polis niga kanye seche ma gigi te timore nikech giwacho ni jogo matimo gigi ok gin jok mawuok oko gin mna jogo mawuok kanye e Homa Bay kanyo kwaduoge e Kasipul bende jo telo kada ja Din Salam moro no loso ko wacho ni en odak Kasipul kendo ng'eyo to wacho ni gigi giwinjo maling'ling kata kapok otimore koro bende kawi giwuoro ni ka japiny wacho ni giwinjo ni jomoko pango ni dwa dhi muocho tulo kamoro to bila ni kanye to jotelo ma Homa Bay county ma Homa Bay gibende nyaka koro giwuogo ko mondo gikwed gigi nikech sama gigi timore tiluonge nyinggi bende waneno ka chalo ka gima ok lichnegi ok obadhogi manyiso ni kit lweny ema dwa chale ni ene kino miwacho ni ene mode of operations matimore Homa Bay to rach ahinya Kasipul nikech nyapare campaign ni nitie karibu ji 2 mosethoe kane pok wadhi e campaign kano chaka yanga kane pod ilaro nominations mag ODM be nitie ji mang'eny mano hinyore nitiere mitokni minyalo paro chieng' nominations mag ODM mano kethi mwandu mano kethi koro ng'isi ni Kasipul ka osebedo kanyo minyawach ni Paulwen Cleophas wawach ni kata mna nyoro godhiambo nye wayudo maling'ling kendo nye wawache Ramogi TV ka ni nitiere kweth mar jo maundu moko manyo chok kamoro mo mimi tokni gi gigo mag kelo lweny mondo gidonj Kasipul to kanye waloso obila nyokonwa ni giketo roadblock mar temo cheko mtokni moka mama biro donjo Kasipul kanyo mondo ging'e ni gitemo jogi to penjo maduong' en ni to nafas mar fwambo mar kwach kich ni kanye nikech piny Kenya ka osuru michoko mang'eny mabende ok penje no timang'o ng'eny ne dhi ne jog miluongo ni NIS ting'e ni NIS ni kamora ging'weyo maling'ling to koro jopiny molokore ng'weyo maling'ling mohingo gi emomiyo kapo ni gibed ni gitiyo gi jotelo mag county kata ma oyier gwenge ma Kasipul to gi Homa Bay kanyakla nyaka koro kwergi nikech ombulu en ratiro mar japiny onge kaka jomoko nyalo bet kamoro
nigi pango ni gidwa dhi rocho chenro marang'o marombulu weja pinyo yier kako dwaro mondo duoko mora mora muwuok iwacho ga ni samose yier ng'ato mobet ofis to ji duto manogone ombulu gi manokogone mago joge so lweny onge nafas e piny masani tahinya hinye gwengewa makaluo okonego bedia kiwacho ni mane singo bende ma medo chwal nyakura moge jwang ne jogi duto kamoro moro magintiere kawuono wando wachiwe county ma Nairobi kae to mane wan gi jofwambo moke e tung piny sani wawinja ni Kasipul to chiwo yo machal nade watude achiel kachiel kod nyawadwa Crispin Otieno ka entiere alwora ma Kasipul ka entiere Kasimba eno yugis koso sebedo thuolo mar dhi kama chielo Crispin Otieno machiegni ahinya e rupiny okinyi makono ka warango yiero gi madundo Kasipul ochiwo nade kawuono to mage ma iseneno arene ichop Kasipul nyoro nyaka kawuono okinyi erokamano ahinya Cleophas wachiwo maber Kasipul kama wantiere ni mana kaka iwacho wantiere skul primar mar Kasimba kendo chenro mar goyo kura ochakore sa 12 mana kaka ochan kendo kama wantiere ni nyalo neno ji jogo kura donjo kendo mae koma mar presiding officer eno bet ka ong'iyo kaka ji wuok oko ka donjo kaka chako goyo kura kuma ntiere kom mar ariyo ni kanye michiwe ID mari kendo ing'iye e mashin ni ka oyango suchi kendo oyango ineno kaka wuodwa ni oketo lwete kanyo kendo picha ne owuok mano nyiso ni en jago kura maka kotieko kanyo to ontiere bire kom mar adek ni ma en kama koro imiye oboke modhi goyo godo kura kose miye to odhi godo nyaka iluongo ni polling booth kendo oyiero ng'ano modwa ni mondo bed jago kata jatend od bura ma Kasipul kaito obiro kete kanyo bathe koni mano kama agents bete kagi ng'iyo kaka chenro ni dhi nyime tadani mondo Cleophas anyisi gino matimore oko koni dhot koro wadwa ni wawuog oko mondo wanyisu kaka weche chal ma oko mar polling station ma room number 4 kendo mage kaka oganda omondo ineno ka line pod bor ka adani mondo atem loso kod moko kuom jogo mowuok Kasipul mochopo ka ginyiso ni ne gichopo sadi to chenro dhi nyime nango karibu Ramogi TV nyiso ni luongi ni ng'a ichopo ka sadi nyinga Rosa Doda achopo saa 11:30 to chenro chakore saa 12 mokinyi saa 12 wang' nyaka sani gimoro amora dhi yo makare gik moko dhi makare erokamano walos kod jaduong' karibu wantiere achiel kachiel Ramogi TV luongi ni ng'a ichopo ka sadi nyinga Thomas Ondiek achopo ka endi saa 12:20 to anong'o ka chenro dhi mbele mak mana ne laini ema confusion nitiere nikech ji ok ong'eyo kuonde ma nyinge gi nitie koro kata mana officials go bende ywak wan bende waywak lakini aneno ka laini sodo matin erokamano oyalose gi kijana mot iluongi ni ng'a wantiere achiel kachiel Ramogi TV ichopo sadi nyaka sani chenro chalo nang'o anacho nyinga Vincent Onyango Nunga achopo ka saa 11:30 chenro dhi maber en mane ni pod ji okia kumonego bed ni gibede ka gigo kura en mane odhi masawa kamano ntiere mama moro be dwani mondo los kodo ka iwuok kure to ni chopo ka sadi awuok Kasimba ta piny kon ta chopo ka endi saa 11 to mbulu ochakore saa 12 to mbulu dhi maber kendo akwayo ni kwe ji ogogo mbulu nyaka wang'o mbulu rum gi kwe ka onge wach moro amora nikech wan joka ng'at achiel ng'ano mibro bland kaka jatelo indier di mondo tim ni ang'o kaka jadak ma Kasimba ng'amo yier kaka jatelo akwayo ni ka opo no yiere to kik obed gi bagusi otine jopiny duto te nikech nitie joma ok omiye gi joma omiye koro otine joma omiye gi joma ok omiye machal nikech koro en jatelo mar pinyno to oritwa ogernwa yore opuonj nyithindo somo maber gik moko timre maber mane gima dakwa jatelo mibi yier nikech jatelo miyiero Nyasaye mayiero
Awinjo makare Cleophas winjo kaka weche chalo mano ka skul primary ma Kasimba ka jopiny ochopo ka kendo gimedo mana molo e skul ni mana mar neno ni gitimo kaka owinjore mar goyo kura ne jogo ma kata ng'ano ma gidwaro ni mondo otelnegi e od bura ni ma Kasipul. Kwawuok kama wantiere ni mano ma Kasimba primary, warang ne wadhi kendo e kuonde mamoko ma igoye kura mondo wanyisu kaka weche chalo mopogore ka Kasimba ka, wanyisu kaka weche chalo kuonde mopogore opogore, kendo ang' wang'e ni jotelo mage, jogo ma gin jochung' e yiero ma dundo ni gin ang' ne gibed ni gigoyo kura kuonde machalo nade. Mago ang' ne wanyisu Cleophas ka wawinjo kuonde ma gidhi goche, kendo ang' ne watudre kod achiel kachiel mondo wanyisu gino matimore kaluwore kod yiero ma dundo mano mar Kasipul. Kapok atieko Cleophas, wan ing'eni ne wachopo kata ne wachako wuotho kar sa 10 okinyi, kendo wanyalo nyisi ni obila mopogore opogore nitie kar romgi e boma ma Oyugis, kendo kata kuonde ma igoye kura kaka ka wan gi obila bende ma yango kaka chenro ni dhi nyime. Inyalo neno gintiere ka kendo gimedo keto arita e yo makare e gwengegi ma Kasimba kata skul primary ni ma Kasimba. Miyo ang' ne wawegi kanyo kendo ang' ne watudre kodu ka ang' wantiere kamigoye kura mopogore gi Kasimba mondo wanyisu ni ang'o madhi nyime kaluwore kod chenro mar goyo kura ne jaod bura ma kata ng'ano ma biro bedo jalno ma oyier kaka jaod bura ma Kasipul mane kaunti ni ma Homa Bay. Cleophas. Agoniro kabanya Crispin Otieno da mithuolo mar mondo miring bende irang nwa mathoth matimore alwora mano ma Kasipul okinyi ma kawuono, bang' kelona maler bende okinyi ma kano gigo ma osetimore Kasimba mano skul mano ma Kasimba okinyi ni ma kawuono mano Oyugis Town. Ka wantie ka achiel podi ang' waweyi kanyo ka waduogo e studio mana Nairobi ka mar mondo mi bende wapenja ne penjo machielo ma pod wantie go kar kae. Jay Bunyano kanyo gimotimore kata achiel kendo en gimoro achiel manenore ni jo Kasimba owuok oko kata jogo mantiere Kasipul. To bende maling'ling mali abich bende kono kar ka ni chenro mag ombulu osechakore magete sende mag luto ombulu mopogore opogore Kasipul, kendo wacho ni e gweng' ma Kosele jogo kura go bende osemondo mano magogi ka achiel. Kasipul nigi jogo ombulu moyo 67 kama gintiere ka kuonde gi duto e What's Beach kuonde luto ombulu maromo 142 en gino mar odiochieng' ma kono gidhi bedo kar kae. Ta ahinya Kasipul kwarange ka nitie siasa bende maling'ling mopondo mantiere iye ka mageni kawuono nyangore lela kose yang ni ng'ama oyombo e leo machalo kama pogruok madipo ni dimienje e kind gavana kod jalup mare. Igeni ombulu ma Kasipul ni omit kendo olit. Omit nang'o? Omit nikech iwacho gani e demokrasia ng'ato ka ng'ato yiene wacho pache to gi siro gino moneno ni ber ne gi chunye to gi pache. Emomiyo ineno ka Kasipul ka governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga ne support candidate mar ODM ma en Boyd Were. To jalupne Joseph Oyugi Magwanga to nye support jachung' kar kende miluongo ni Philip Aroko. Mano nyiso ni en kuma demokrasia nitie. Ma ng'ata nyalo timo ang'o, nyalo siro jachung' mora modwaro. To kata kamano, yiero ma Kasipul ni Cleo kang'iye maber, to en yiero ma gidho ema jalamo wacho ni dhi pogo wuon thum to gi jakuo. Nikech kidok chien king'iyo kaka Gladys Wanga to gi Oyugi Magwanga noyudore e komachiel. En gino ma kila ng'ato kuomgi pod nega gi kiawa. Nikech inyalo paro ni ne nitiere jochung' karibu 6 mane laro kom gavana mar Homa Bay. To kane chama mar ODM owacho negi ni koro nyaka gibed piny mondo giwinjre mondo gidhi e yiero ni kaka joka ng'ato. Noko ni Gladys nikech ene mane miyo kende mane chung' kanyo. To nikech bende kanigo gi kogono to party leader mar ODM manosenendo Raila Amolo Odinga nowacho ni ber ka gisiro Gladys Atieno Nyasuna Wanga kaka governor to gikaw Oyugi Magwanga ma bende nosechung' dereyo katemo kom mar governor mondo obed jalupne. Koro kae
inyalo wacho ni ne en gino miwacho ni keny mano konga nikech gin jariyo mana nigi mbi gin gi mbi ahinya e kaunti ma Homa Bay kanyo. Koro ne en keny mokonga ma Kisungi wacho ni marriage of convenience. Koro ing'e ni sama untie marriage of convenience ni en ni ng'ato ka ng'ato bende pod nigi gige moko modwa notim ang'owa modwa noluw. So tek mondo ji owuoth kanyakla nikech in gi magi to en gi mage. So waseyudo ni gavana nigi mage to yugi bende nigi mage. Ahinya king'iyo korka gavana oneno ni newe nafas ni miye nafas mar yiero deputy mare dok oyiero Yugi Magwanga. So obende nitiere kuma samoro kobeti to paro ni bedie no miya nafas dok ayiero ng'ani mondo otim ang'owa obed jalupna. Mano gima nyaka wawachi. To Yugi Magwanga bende wacho ni chama mar ODM ni no maya nafas maberie moloyo mar bedo gavana mar kanye mar Homa Bay nikech Oyugi no laro kom ni Gaviti Cypriano. Magi dhie do keso ng'ad mne Supreme Court. Mangiso ni mbi manen godo cha ne pod en gi geno ni komiye thuolo gi chama mar ODM to nyalo timo ang'owa to nyalo bede gavana. Koro chama no chwanye kuom kone ni ooyo in koro nyaka ng'ibed deputy governor mar Gladys Wanga eka mondo wadhi e gini kamoro achiel. Mano ng'isi ni gite gin gito gi nyawadgi. Nitiere kaka Oyugi neno gavana to nitiere kaka gavana neno ng'awa Oyugi. So emomiyo yiero ni kawuono kodhi kamoro amora ka ng'ama ne Gladys support oyombo tibro wach ni Gladys otimo ang'owa onyoro jalupne nikech ing'eno Oyugi to wuok Kasipul. Mang'iso ni siasa mar Homa Bay Governor Gladys Wanga koro nyalo chung'i motegno moloyo kowacho ni e Homa Bay ka an e ruodh Homa Bay. Ene mungirore. To bende kirange kar kanyo Kasipul kanyo gisebedo ka giwacho kinde ma campaign ni ok wadwa jooko mondo mi odonj kar ka. Jo Kasipul omi thuolo mar yiero ng'atgi giwuon mano kama gitiere kar kacha. To jogo ma bende siro Philip Aroko kaachiel koda ka Boyd Were waseno pogruok mano ingocho nen broad based candidate. Mane gimiyo UDA bende ogi jachung' margi kar kacha. To kirango jogi duond bura mar UDA kata bichaka gi mosepogore diere te jo UDA mantiere kaunti Homa Bay moseyango chung' margi kendo gisiro Philip Aroko. To jogo man male apis maduong' wiyo kacha Aaron Cheruiyot ka nentiere Homa Bay weekend gima nolero owacho ni wantiere ka to wantiere tok Boyd Were gima tie kar ka bende kata UDA bende ma Homa Bay chadero koro pogore diere. Mano to kare nikech kata kanyi neno kit ji manyodhi campaign ne Aroko mawuok e UDA kama oting'o gavana machon ma Migori ma Okoth Obado miwacho ni ene coordinator mar UDA apani ma Nyanza. Kineno ji kako Odeyo Widi mose chungi UDA nyaka ne ji tiek yiero mokalo ma gidonji chama mar UDA to gi jogo mamoko. Nyiso ni nyaka UDA chapter mare ma Nyanza nyine to ere kaka kanitiere winjruok mwatimo nikech wane broad based gi jo ODM to ere kaka wasiro gini to kenda duki mna cheni ma bende ngiso demokrasia kata bede mna ni king'iyo gimiluongo ni party discipline to jo UDA manyo support jachung' kar kende ni inyalo wach ni no ringo oko Yugi Magwanga manager ODM to support the candidate mochung' kar kende bende nyakono ringo oko kiluo party discipline to king'iyo yor demokrasia to no bera lakini waduoki chien karo Yugi Magwanga gi Gladys en ni kapo ni ng'ama ne Yugi Magwanga siro oloyo to mano bende ok dhi nyiso chenro maber mag chama mag ODM kanye e constituency ma Kasipul to gi Homa Bay nikech ing'eni Gladys en jakom mar duond od bura mar ODM National Party Chairperson en gi ting' mapek kabisa en gi ting' maduong' miwacho ni nyaka en nikech sama party leader onge to ng'ama iluwo monego winj duonde tok party leader en jakom mar party. Koro en gi gima kotim gimora mora madonyal mar neno ni candidate mar party nene oyombo nikech abed no wuok kamoro ka Turkana abed no wuok kamoro ka Wajia to mbulu to timore Kasipul to dok lich ahinya nikech nyalo koni an party chairperson gini nawe ne jo Kasipul mondo tim ang'owa otim to ma en party chairperson Kasipul ni county mare
maene gavana koro nyako tim gimoro amora madotim mar neno ni yiero ma Kasipul ni odhi kaka ene modwaro nikech mane mabro kemiye mbigo teku mar chama to kata mar bede kom gavana. So an kang'iye en ni ombulu madhi mbele kawuono Kasipul en lweny e kind Gladys Wanga to Yugi Magwanga. Gimoro amora mabro timore tok mano e kind ji ariyogi ombulu ma Kasipul ne ema dhi thegogi. E kinde ma irange kaka lweny e kind ji ariyogi, diponi jopiny moko nyalo bet piny to wacha ni aya koro en lweny aching nikech koro gara ni wadagore ne jowa kama ntiere jo Magwanga nika jo gavana Wanga ntiere karka to gimbe gin gi candidates magi e yiero machalo kamae again gin en kama no menyi gi nyong'ong maduong' ahinya kod IBC kendo kata no nyaka fuai mani chiwo ne jochung' mana ariyo Aroko kachel koda ka Boyd Were chanya sani kama tiangeni waselose weche maga arita kwe to nyaka sani jayiero madhi kacha Kasipul inya penyi kacha ni what's at stake en ang'o maduong' ahinya ma jo Kasipul dwaro ikire jomoja wacho ni wako kura mondo moyud kwe bende yude ballot kanyo koso kwe ni gimoro ma inyalo kata lose tok yiero emomiyo Cleophas yiero ma Kasipul iwacho ni en high stake nikech ng'eny ji madhi go ombulu ok dhi yiero jatelo magidwaro ng'eny ji dhi go ombulu ka giyiero jatelo motenore gi kweth mar gavana kata kweth mar jalup mare ma e gima ombulu ma Kasipul ni oduoke nikech kane watimo debate mar candidates chieng' Jumapil Homa Bay Ramogi TV gi Ramogi Radio to kiwinjo malingling ma jopiny manobiro wacho tinena nena kani nitiere gino ma kisungu luongo na alignment jino chung' ng'ato ka ng'ato osekawo kore jopiny ma gin ging'iyo ni one candidate wa en ng'ane to kipenye ni candidate ni tutimago to koni ng'ane ni jok masiregi osechawa gaming'a jok masiregi osenyorowa gaming'a ODM nomawa gini koro sani wadwa miyo gi discipline ineno so mage gik madhi mbele ok ni ana yiero ng'ama dhi chung' na od bura mabro tero dwacha kaka japiny madhi loso chike mabeyo mamiyo ngima na Kasipul ka bedo maber madhi ng'iyo ka kusuru magolo kaka jadak ma Kasipul ka piny owacho mamalo tiyogo so gigo ma jaod buro nego tim ok en gigo magine agenda kate paro mar jogo madhi go ombulu mang'eny Kasipul kawuono en ni gidhi ng'iyo ni to gavana ochung' kanye to deputy no chung' kanye to kaka jogi osebedo katiyo kodi mane kaka gidhi go ombulu deponi adier en ni oganda pod ni mabor ahinya e wacho ni yiero jatelo madhi timo tich monego bed notimo thoth jood bura masani kochung' Jay kitemo rango gi ng'ato bokone ni kiyiera tadhi loso ni yo to gima be mano tok tije gimonego tim bende oweyo to mai gik mamoro japiny kama gintie sani to moko sani bende dhi go kura mana kaka kisewacho gi ich lit moro ma gintiere godo ich wang' moro gintiere godo madhi bedo kata kaka wacho ni aya notimnwa ma wadwa chule debe moko bende wacho ni wan wadong' ot nikech ng'ato waonge kanye onge debe ka mano miyo jok moko bede thuolo mar biro kumoro achiel kendo gitim mano mar siro oganda mamoko mopogore ng'eni jogo mane ntiere ODM e nomination kacha mano kuyudo thuolo mar yudo ticket mano mar ODM e yiero masani ana achiel kuom gine noriwore kacha kod Aroko bende ntiere kanyo mano Newton Ogada e kind ji mamoko bende mano riwore kodgi yiero masani gi ich wang' mantiere ma ng'ato chopogo kar kacha jopiny bende osekawo step moro chien mowacho ni aya wan koro wan gimomiyowa wabodhigo nyime diponi mani gome samoro kata much dongruok tine gwenge moko akia kaka hangover iluongo gi dholuo apa ni wabro manya ni to hangover iluongo nango gi dholuo nikech gima timore ahinya en ni jothurwa ng'enyne pod gi hangover mar gima ni iluongo ni wadhi konyo jakom lweny malo tok kata jopiny kende kata mana jotelo moyier Cleo anyalo kodi ni e higa mar tok yiero mar 2017 ODM notimo survey moro ahinya to kuom jogo manoyier gotiko mar ODM Cleophas survey no report no wuok ni atamalo 85 mar jogo duto manoyier gi ODM ne pok oneno manifesto mar ODM to ne gikia manifesto mar ODM to mae duondo od bura michungo moyieri maine od bura notimne jo od bura ok ni nodhi omanya jomoke town kamoro to penj jo od bura
machunge od bura gotiko mar ODM to gikia manifesto. Ka korikia manifesto mar chama michung godo to japiny to bro ng'e nade? Nikech ng'eni achiel kuom tij jotelo en ni imiyo jopiny weche makonyogi, ikonyogi ng'ado riek, ikonyogi paro. To chama ka chama thurwa ka nigi gimiluongo ni manifesto ni. Nikech manifesto ni e plan ma kichope ofis tidhi timo. To ka ino yieri sechope ofis to mar party monego bed ni milai miluwo kitiyo gi jopiny ikia, japiny bro ng'e nade? Emomiyo kaki wache ni dongruok pod tin e thurwa. Nikech gino ma jotelo kata josiasa midwa no yier wacho ne jopiny opogore gi gino ma kosechopo ofis to nego tim ang'o, onego tim. Jaod bura tije ne mnadek kende. Dhi od bura kanyo tero dwach jopiny moyiere, loso chike to ging'iyo kaka piny owacho tiyo. To ng'iyo kaka piny owacho tiyo ni to gi dwach jopiny ne oketie gimiluongo ni budget. Samiloso budget ni emipoge mwandu. Emikoni anto koro constituency mara kaka mari ma Kisumu en Kisumu Central. Koro ka in jaod bura ma Kisumu Central to nitiere committees mopogore opogore. Mi wacho ni wan jo Kisumu Central gigo madwa her e pesa midwa poge hikomendani gina achiel ariyo adek. Ting'iyo mago ma onego tim gi national government to king'i mogo monego tim gi ka. Nikech nitiere jochung' moko manyewa winjo kaka wacho no dwa dhi gero ECD. Mano ok tij jaod bura. Moko wacho ni gidwa dhi gero apaya. Mano ok tij jaod bura. Tij jaod bura maduong' kopogore gi weche mag budget gi representation gi legislation gi oversight en gimiluongo ni lobbying. Lobbying ni nyiso ni idhir piny owacho. Tubet kod gi piny tikoni wan kaka jo Kasipul. Weche mag stima thagowa. Ibet go pio wandai. Tikone ni budget ni manyien mar hikomenda mabironi. Iparwa miwa transformer kata gina par. Tuwaket ge chiro ni, chiro cha chiro. Tidhir Murkomen. Tikone ni weche arita kuok ber Kasipul. Medwa police stations kata police post moko. Titim na gigi miluongo ni staffing. Magwe tije jaod bura. Ok gigo mwawinjo kasiko jok moyier. Wachonwa, adhi gero nundara mowuok Bondo kadhi e polo, adhi loso nu pipe mar chai, mago onge, mago kti jaod bura. Emomiyo jopiny yiero jok moko timang'o, moko deserve bede od bura. Gibokoro ni I will lam this road. I will lam this road. Mane matiere kanya achiel kachiel sa nyakora moja. Podu kwa medo manarango ni matimore kor gwenge, wadhi achiel kachiel nyaka Kosele. Mano Kosele Primary, mano kamontiere kata kod Alia Beach, mondo mi okono nyaka sani, to Kosele chalnade, odichi manyoro kata ne mana ikruok, ne yiero maka uono, maduno metimo ka chung bura ma Kasipul. Alia Beach oyaure, okinyi maka uono, jo asego, ta nyaka mintiere ka uono ka intie gi jo mumbo, ei Kasipul, gi chalnade. Cleophas Olochero kamano maendi en achiel kuom tesende mag luto mbolo 140 mantiere ka chiru bura Kasipul kaendi kendo wabiro achiel kachiel ka wantiere tesend luto mbolo ma Kosele mabe nitiere ward ma Central Kasipul kaendi ma achiel kuom wards abich ma Kasipul kaendi ma kawuono oganda jo Kasipul wuok oko mar yiero jaod buchgi manyien yiero madundo ma IBC chano obago odiochieng' ma kawuono Kasipul kaka achiel kod gwenge mamoko ma bende timo yiero madundo odiochieng' ma kawuono. Cleophas gokinyi no yawo tesende mag luto mbolo sa 12 mana kaka ne IBC osesingo kendo jo luto mbolo ne omondo tesend ma Kosele kaendi kendo gidhi nyime kod chenro mar go mbolo ka nitie moneno ka osetieko chenro mar go mbolo kendo osewuok ka gidhi tijegi mapile pile. Kinyalo paro kod odiochieng' manyoro jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen ne ogolo siem ne jogo mbolo ni bang' ka gisetieko chenro mar go mbolo to gidhi achiel kachiel e miere kendo giwe mana tijni ne obila ka achiel kod picha ko mag IBC na koro bronge ka chenro mar rito ka achiel kod kwano mbolo bro dhi nyime. Cleophas ka chundu bura niendi ma Kasipul ne kod jochung' 10 maduto laro kom achiel ma ibro ng'ini to kango ikudhia ma kawuono to ng'ano ende ma bro wuok joloch kuom jochung' 10 ma osebiro kaluwore Kasipul kaendi ka gitimo campaigns magi mar bedo jaod bura ma Kasipul. Bende inyalo paro ni Kasipul kaendi ni kod kwan jogo mbolo
11,513 ma biro go ombuch gi tesende mag luto ombulu 142 ward sabich ma Kasipul kaendi kendo chenro mar gombulu ne ochakore okinyi ma kun sa 12 kendo chenro no endo dhi nyime e tesende mag luto ombulu mopogore opogore 142 ma Kasipul kaendi kendo anyalo wacho ni arita kwe pek mokalo Kasipul kaendi kendo nyoro ne waneno ka obila mopogore mowuok e gwenge ma Homa Bay County kaachiel kod counties ma Libamba ne ool kaendi mar neno ni arita kwe obedo makare kendo Cleophas e kar ombulu kata tallying center ma ntiere skul sekondar ma Goro Sare ne waneno ka okel obila mag majoni ma bende biro konyo e ng'iyo weche mag arita kwe ma neno ni onge ng'ata manyalo rocho chenro mar yiero ma ibago Kasipul kaendi kendo ne waneno ka jatend migawo mar arita kwe ne ogolo siem mager ahinya ne josiasa kaachiel kod jogi oko manyalo bedo kod paro mar kelo rowere kata guns mar temo rocho kwe Kasipul kaendi kinde ma yiero biro bedo kadhi nyime ka okoni tij rito ombulu en tij IBC kaachiel kod obila ma bende giwacho ni oket kamoromo maneno ni ombulu riti kendo onge youth kata rowere moro amora mibiro yienegi donjo e tesende mag luto ombulu ni girito ombulu kokoni mano ting' ma sirikal nigo kokalo kuom bad migawo mar obila kaachiel kod neno ni gimiyo IBC rita mowinjore maneno ni ombulu ma jopiny ogoyo oriti kapok otergi achiel kachiel nyaka e kare ombulu ma nitie Goro Sare kama koro ibiro kwane ombulu gi kendo ilando jaloch ayanga ng'wel haro kom bura ma Kasipul kaendi ma bende oywayo wang' jochung' apar duto malaro kom achiel manodong' thuolo bang' nek mar manen jaod bura ma kaendi Ong'ondo Were manonegi Nairobi dwe mar 4 higa niendi. Cleophas bende wabiro luwo moko kuom jochung' mopogore opogore kuondego eko ma gibiro goye kura mondo ginyiswa ni to gineno nade ka odiochieng' ma kawuono dhi kalore kod chenro mar gombulu ma dhi nyime. Nyaka sani endi onge gimoro amora wasewinjo ni otimore kendo pod wabiro dhi nyime kod timo tudruok kaachiel kod tend arita kwe kaunti ma Homa Bay ka manono ni to ginang'o gini manyalo wuok e tesende mag luto ombulu kaachiel kod kuonde mopogore opogore Kasipul kaendi ka koro oganda jo Kasipul wuok oko ma thego rwedhi ochiko kaachiel kod 100 ma osebedo kaluwore katimo kampen magi kendo odiochieng' ma kawuono gibiro dhi nyime mar ng'iyo ni to odiochieng' ma kawuono biro chalo nade kaluwore kod chenro ma kamano endo. Aneno ka nitie jopiny ma osetieko chenro mar gombulu kendo wabiro yudo thuolo ma loso gi moko kuom jopiny ma osetieko gombulu to nyiswa ni to gineno nade kaluwore kod yiero ma kawuono nikech nyalo paro ni obila anyalo wacho Cleophas ni obila ni okwor Kasipul kaendi mangima kendo aneno ka arita okwe ojew mokalo kendo ni Kasipul osebedo kod weche mang'eny ahinya to weche mag tulo e kinde mag kampen kendo ne emomiyo ne jatend migawo mar arita kwe Murkomen ochopo kaendi mar donjo mar ng'iyo ni to chenro mag arita oiki machalo nade Kasipul kaendi mondo mi kik koko kata tulo moro amora bedi. In achiel kuom jopiny ma osego ombulu chalo nade nyisane kaka chenro dhi ma ok iwacho ni gocho ne ng'a kata support ng'ande chenro mar gombulu no ka chalo nade okinyi ma kawuono kosele ka migoye kura nikech ago nyingi yamakuni erokamano an giluonga ni Olga Duda aja ombulu Makosele. Kora moge jwang' watimo mos mano kwa chako winjo duond Aduda mano jago ombulu e kar chung' bura mano ma Kasipul kama entiere kar kanya achiel kachiel ang'e nang' wayud thuolo mar winjo mathoth ahinya matimore Kasipul to mana kaka wasewinjo mana alwora mar Kosele to nyaka sani oganda osewuok oko mar chako goyo ombulu moko bende osetieko kendo puochgi pa kuomgi ni mar tich to nyaka tim sa modong' ka dakika 2 mondo sa achiel oganda moko onego bed ni wuok osedonjo e chiro ka gin Kasimba kanyo jok modhi 1000 Street bende osedhi ang'e ni sani weche thoth ahinya matimore Kasipul jok moseyawo dukni ka gionge kibaji nosesing negi kata ni arita kwe to dhi bedo moro makare. Kosele kopogore gi kama naneno kata Kasimba wano kata kagima jo Kasipul kata jok mowuok e kuonde chung' luto ombulu ariyo maseneno pod odong' gi 140 mapok warango en geno maro dhi bedo kata kaluwore gi duto maneno Kosele sani okinyi ma kawuono ni en ranyisi ni oganda osechiewo to pok giwuok karomgi podi nikech Cleo king'iyo kendo chaka wacho mna Mbere North king'iyo pichni mawuok Mbere North tiro ka gisewuok mang'eny to an jowa kore kawuok kidam to en mna gino mwawacho ni en ga samuoyo samoro nikech ing'eni wasebedo ka ombulu duto ma ji dhiye samoro kuok ga kaka ne jowa dwaro emomiyo chunjowa mang'eny bende oseol gombulu nikech giwacho ni to kata wago
to gima wadwaro chok watim nang'o ok wayudga. Inyalo paro kata ka tok yiero mokalo mar 2022 ka maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga ne wacho ni iko maana gani ya kuenda kupiga kura kama matokeo iko namna hii. Kane koro loso ganda majoluo ahinya to toka koro duoko no se biro ma kaka no wuoko no. Mano bende pod nitie chunjo wa mang'eny. Emomiyo achiel kuom gigo ma jotelo nyaka bed ni timo en ni paro ne jowa teko ma ombulu ni godo, nikech ombulu ni kigoe mo kwane yo mahuyanga. Tibro yudo ka ng'ano mihero odonji ofis, to ka en ng'ano mobidhore to bro timo nu gigo madwarore kaluwore go ofis mokaw. Nyaka bende wawachi ni jowa mang'eny bende ng'iyo ga ombulu kaka chumbo. Giwacho ni yiekno ajamna, giwacho ni miya mara watiekre chuth. Nikech kitelo magisebedo ka gineno ma en ka jatelo ng'amo yier osedonjo ofis to koro dwach ja piny oketo thenge en otimo ang'owa mage ma en owuon ma en moher. So gigi gin gik monywando gik mang'eny. Emomiyo telo maber, telo makare en telo mamiyo japiny yot mar dhi ombulu, nikech ong'eyo ni sama dhi ombulu cha to jalno madhi yiero en jalno madhi tiyo na kaluwore gi dwaro mokete katiba no ofis no dhi timo ang'owa dhi timo. Nikech ikone ji ni dhi gone gi lam kaka jaod bura tichopo ofis to higa achiel lamno pok gineno, higa mar ariyo lamno pok gineno, to gichako penjni to mane chiko wa lam ni kanye? Mane chiko wa ni dhi gero no osiptal ni kanye? Mane konwa ni wadhi yudo pi e tap dala ka dala, gigi ni kanye? So imiyo ka jotelo kata jogo sama gi campaign to gimiyo jopiny singo maonge. Magi gik magoyo chuny jopiny mang'eny momiyo ng'ato chung to penjore ni bende nyaka dhiaga go ombulu ni. Ka ng'ama na hiero higa mokalo cha ok otimo na gino manotimo ang'o mano wacho no dhi timo. No singa gik mang'eny to kata chielo tame timo. To koro magi to pogruok ni kanye. So en bidhruok ma jotelo. Ema bro miyo jowa mang'eny bro ng'eyo ni ombulu nigi teko, to momiyo nyaka wapuonj jowa bende. Ni sama jatelo kata ng'ano madwaro kom moramora ubiro iri, ochalo ng'ama manyo tich, ok no chalo omanyo tich. So penjo motegno, kata kaponi en ndikruok kode piny, to ndikruok kode piny ni tok higa achiel gi nus adwa na yud kisetimo na achiel ariyo adek. To magi timo kalure ga ng'owa gi tij ofis modwaro no. Nikech ere kaka MCA nyakonu ni wan kachopo abro losonu en gi pesa mane modwa losonu guro ndara. MCA maber wacho ni kachope od bura tabro neno ni waloso gimiluongo ni Ward Development Committee. Mabro wacho ni to gin majenda mag maendeleo mage ma ward ni onego tim. To kwase yudo mage to kora dhi gode od bura sami loso godo budget cha tawacho ni an ward na wan koro waol gi pi mimuodho yawo, wadwa no kunyunu wa bohol. To koni miauru milion 5 rekomenda ni akuny godo bohol 3. Makanyo bende koro gimosetimo representation oseka opachgi otere od bura kae to bang'e koro loso chike manyalo support kata lobbying modhi timo cha chopo yo moro man kare. To gini nyabedo kapo nono en moro ma intentional koso jotelo gi mong'eyo ni mai to konego bed ni timre. To mai gima pod gigo nyime gihero ng'eni japiny ten ng'ama riek, to samoro jopiny moko onge kod rieko mar ng'eyo ni ombulu ni agoye nang'o, ayiero jaod bura mano mar county kata woman representative ni nang'o, jaod bura mayiero kaka wuono ni dhi timo nang'o, MCA ni to tije en nang'o. Dipo ni jomonego chwal iwacho ni civic education kata puonjo oganda ni emoninde tich ka ging'eye magiwacho ni en intentional ni jogi to koda puonjo wadwa ni jogo yiera ng'ama gikia mondo mi ka en kuo maching otime atima kacha nikech ero. Iwacho ni ng'ama yiero chal mana kodu jok moyiero. Gimonego timre en ni nitiere riwruoge mago mag piny owacho, NGOs kata civil society mosega bedo katimo mae. To e piny mangima weche mag omenda osebedo ka dok piny ahinya ni jo NGO gi. Koro kiyud ka gin kod capacity kata teko mar timo civic education maber,
to ng'amonego beni timo civic education maduong' ten piny owacho. En gi migepe mopogore opogore monego beni timo civic education. Achiel kuom migepego en makori luongo ni IBC ni. IBC sama gitimo gimiluongo ni continuous voter education. Onego beni gipuonjo japiny ni sama idwa go ombulu gin ang'o gang'o monego itim. Ok obed kata ni en mana ni ka koro okel ni ballot paper ting en ni ng'ama dwa dhi chung'ni kaka MCA tije en ang'o. Ng'ama dwa dhi chung'ni kaka MP tije en ang'o. Ng'ama dwa dhi chung'ni kaka senator tije en ang'o. Ng'ama dwa dhi chung'ni kaka governor tije en ang'o. Mane kaka ichako timo ang'o civic education. To nikech IBC wasebedo kanyo onge commissioners kuom ndalo mang'eny. Koro gini josiasa manyo donjre. NGOs ma bende time matin tin bende sirikal oketo gi lweny. Ma ok ginyal timo tijegi kako onego bed ni gitimo. So gini nyaka nwaduoke mana ne jogo mamanyo kom. Bedie gi jopiny. Tikone gini an kom madwaro ni. Tije gin adek. En loso chike. En chwalo duondu e od bura. To ging'iyo kaka piny owacho tiyo. Tadwa nadhi atime yo machalo kama. Kadonjo to nikech gweng'wa ka seneno shida manitie. Magi e chike madwa dhi timo ang'o. Adwa dhi tero od bura kacha mondo losi. To ka loso chikegi to biro bedo mayot. Sami loso budget abro kwayo mondo miwa ndara. Abro kwayo mondo miwa sitima. Abro kwayo mondo piny owacho olosnwa kata ka en cattle dip. Mondo dhowagi okuodo hinyo odonjie kanyo luokre so mage mbekni monegi go giji. Ting'eni wan marwa adira makende Cleophas en ga ni sama jasiasa ochung'e podium. To gima duong' ma jasiasa dwa wacho ni en awacho koso kawacho. To gima wacho ayanyo koso kayanyo. Gima wacho no bokiwinjo. Ineno. To japiny bende dhi kacha en geno mare maduong' en ni tok ka gini oserumo. To en ni mine kacha joma tindo ka joma chuo ka to en chuth ber gi risit. Tiekri koda chuth. Mane makosa matimore siasa ahinya to kaluowa kabisa. So onego walokre. Bro kawo kinde. Maybe kitamna higni mang'eny tok kwasewuok e piny ka. Tanan gi geno ni bro chopo kuma japiny bro penje ng'ano madwaro tich kuome. Na ng'o midhi timona to kokitimo tang'o manyaka timni. Kamano. Kiwacho ni gina weche mathoth ahinya mapontiere kar kanyo kuoro Muge Jwang'. Agende thuolo man ko sani ka sa osekalo dakika 6 tok sa achiel mano mar okinyi ma kawuono nitiere sigeni mathoth ahinya. Achiel kuom jogo marito kacha winjo kada loso okinyi ma kawuono mano JB Muturi mano ka entiere Mbere North. Okinyi ma kawuono en twak marito samora mora kochako sani ka wayudo achiel kachiel ng'wedo thuolo mano mar koni gi kukumare ni to obiro no yo machalnade. Ng'eni wan gi jofombowa mantiere Mbere North kanyo jo picha mago kachiel koda ka jafombowa dwa Emmanuel To mabende nitiere kar kacha kachiel koda ka kuonde mamoko wadhi bedo kacha Malava mondo warange kanyo nitiere rakruok moro bende mager mano kotenore koda jogo malaro kom mano mara od bura mano ma Malava. Ng'eni Malulu Injendi kano weyo kom makamano nitiere jogo mabende osewuok oko manyaka sani nyakwara Muge Jwang' wang'eyo ni en kata test bende nitie abila mantiere Mbere North kata bende en gimirito kendo gisiso ahinya ni to en kweth masiro jatend piny Kenya William Ruto koso mano mantiere United Opposition kaka giluongore jogo mantiere kar kacha achiel kachiel. Nyakora mojo nitie sigana ni manolosnwa kaka kod Walter Nyamba. Kado nwawinje mana sani kapokwa tieko kod Jay Bonyo mano mwadoje tielo machielo en ni wuodhni mano mar chopo e yiero madundo nwachopo kanade makoro kawuono wan ka kod yiero kuonde chung' od bura mopogore opogore moting'o ariyo mantiere kaluo. Walter Nyamba golosnwa sigana ni wawinje kato bang' waduoka dakika machuok. Tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2024 kar jot mar jatend piny Nairobi. Being appointed a cabinet secretary. James Opiyo Wandayi chamo muma yanga kaka jatend migawo mar teko kod modhi. Lemo ma omako bang' weyo bedo ja od bura ma Ogunja e kaunti ma Siaya. Thuolo mar higni achiel e koro Ogunja osebedo maonge kod ja od bura. E gino mamiyo duol mar IBC koro dhi tayo yiero madundo odiechieng' makiny. Nimeshukuru sana kwa kulika kwangu hapa. Tarik 30 dwe mar 4 higa mar 2025 seche mag ang'ich welo rumbi kuyo ne omako jodak ma Kasipul bang' jonjore moko chielo gi magina mane en ja od bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were e apaya Mangong tok wuok e od bura e seche mag midhiambo.
Kuom thuolo mar dweche 7 eka jodak ma Kasipul osebedo ka onge kod jaod bura marango dwach gi od bura kendo ka IEBC geno ni dhi timo ratiro. Duol mar IEBC bende dhi tayo yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa. Jaod bura Kulwa Maalim Hassan ne owito ngimane masira mar apaya e kar dak ma South B machiegni kod The Al-Huda Mosque kendo ring kode od thieth ma Aga Khan kendo kanye mane chunye ochotgo tarik 29 dwe mar adek higa mar 2023. Midhiero mar tho bende ne oluchore mochwenyo ochopo nyaka kar chung' od bura ma Malava kendo ndulo jaod bura margi Malulu Ijendi mane oyudo ni otanda mar midekre e osiptal ma Nairobi. Ijendi mane ochako bedo jaod bura e higa mar 2013. Ijendi nyong'ielo rengo tarik 17 dwe mar 2 higa mar 2023. Kamachielo en ni kar chung' od bura mag Magarini bende yiero mar od bura idhi ta kod IEBC bang' doho maduong' mogik ne oyie kod doho mamalo mane owito oko yiero mar jaod bura ma Magarini Harrison Garama Kombe ne oyombe yiero maduong' 2022 dotiko mar ODM kod ombulu mar 2011 ka Kenga Stanley Karis mar UDA to ne oyudo ombulu mar 2011 mane okelo pogruok mar jaloch kod ombulu 21 kende. I, Geoffrey Kiringa Ruku. E kar chung' od bura ma Mbeere North, jodak dhi yiero jal mabiro kawo kar mane en jaod bura margi Geoffrey Ruku. Ruku ne jatend piny William Ruto gwelo kaka jatend migawo mar jotije sirikal bang' riembo mar Justin Muturi mane opogore paro kod jatend piny William Ruto e wi kaka itayo sirikal. Yoho mar Okak e kaunti ma Baringo, jodak dhi goyo ombulu e yiero madundo mar yiero seneta margi manyien bang' ka seneta margi machon William Cheptumo ne ong'ielo rengo tarik 16 dwe mar 2025 e kar thieth ma Nairobi Hospital bang' kedo kod midekre. Kopogore kod kuonde chung' ute bura, wards mamoko ma bende ibiro bagi yiero moting'o Kariobangi North bang' mane en MCA margi Joel Munuve ne owito ngimagi. Ang'ata nanyo hike e kaunti ma Samburu, Kimundu Kapng'etuny e kaunti ma Nandi, e Chwani Ward mayudore e kaunti ma Garissa, e Kisa East e kaunti ma Kakamega kama MCA Stephen Maloba ne onegi bang' chwoe kod pala. Wards mamoko gin kaka Mbuni North mayudore e kaunti ma Machakos kama MCA Gideon Kavu ne owito ngimane e od thieth ma Machakos, Narok Town Ward to kod Puruko mar Kajiado. Kata kamano, e kar chung' od bura ma Isiolo South to ok bi time yiero madundu dichieng' makiny e bang' jaod bura margi Bidu Mohamed Tubi wito ngimane joma mokalo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mujong wasiyo jokanyo wuodhi yiero ni madundo nochako kanye makoro wachopo kama ntiere karkaya. Ng'ene achiel kuom gen mano ma Malava mabende kano akawo sigana mar Walter Nyambaga ni nen moro mabende nonego beno ayudo karkaya mano kachiel koda kawach mogik kawo kuom Jay Bonyo kotenore koda ka bende ntiere pimruok ne to ng'ama dhi kawe kanyo ka watieko. Erokamano Cleophas. Malava bende en achiel kuom gwengego mowacho ni nyaka wameny maber. Nikech kit siasa manye waseneno kanyo campaign katimore. Nye neno ka jatend kweth kata minority whip Boni Halwale no support candidate mar chama margi mar UDA. Ni neno ka o support candidate mar DAPK to UDA bende nigi candidate margi. So mana kaka ne wawacho ni Homa Bay bende en gimiluongo ni local politics at play. Malava ka bende en pimruok mateko. Ta hinya e kind governor makaka Mega Fernandez Baraza manyo lead campaign mar candidate mar UDA to gi Boni Halwale nikech ji ariyo gi dwa dhi laro kom mar governor 2027. Ka Fernandez Baraza dwano retain kombe to Halwale dwano timango bedie governor. So oknye gi nyala riwore kamoro achiel. To piem maduong' moloyo ka en ni Musalia Mudavadi gi Moses Wetangula nyaka ng'is value ma gikelo ne jatend piny William Ruto e ombulugi. Nikech
gine the senior most lawyer leaders manie sirikal to ma timore gimiluongo ni liare margi so nyaka giti matek mondo gi deliver malava ma jatend piny ne ni karadiera an gi rwedhi manyalo kwano kakoro yiero mar 2027 otimango ochopo so mano nyaka wangi ni to malava ni gibro deliver koso gibro go jatend piny Kenya pinya kamano nyokoro mojo wije karakacha wacho ni siasa to en local kama ntie kachel wawinja ne matimore Mbeere North JB Muturi to akor jofwambo toka gombulo kinyi makawuono. I've been making follow-ups from various stations since 6 a.m. And so far I can say the reports I've received are that the process has started smoothly and there are no hiccups. Because in some places I've received some very interesting stories that young men and young girls are walking to the polling centers holding their ID cards and saying, now, whatever it takes, we must cast our ballot. And I think, for me, I think so far it is encouraging. You're saying so far so good? So far so good. Your ballot, you had indicated that you'll be moving around the constituency. Is this still the case? At what time is your candidate also, the DP candidate, expected to vote, and where? Well, my candidate is registered in his ward, Momenji. I understand at Karambari Primary School. That's where I'll be voting. He had indicated to me last night when we parted that we'll be casting his ballot at around midday today. So far, how do you assess the complaints you had about possibility of interference, say through goons or insecurity? What is your assessment so far within the first hour of voting? Within the first hour, there's been no incidents that's been reported. I have checked with the people in Siakago around the town. I've checked with the people around Ishiara. And here, as you can see, the situation is calm. And therefore, my assumption is that if all goes well, we should get an incident-free polling day. Thank you. Yeah. Do you have any concerns about the roadblocks that have been erected along the roads? Well, I heard the story about the roadblocks, which the particular report I mentioned about the roadblocks, saying that they were elected from around Mwea, which is in Kirinyaga County, coming all the way to Embu. I think it is a good thing because if the police are serious, then they should be able to pick out any bad elements that may be coming from outside the county to come and disrupt the process. Yeah. The UDS side yesterday said that it is you in the opposition who are planning to plant goons and blame the government for it. We have no intention of doing anything like that. In any event, as you can see, you will see here where we are. We cannot plant goons because we know we can almost predict the results. I have voted here since 1974, and I can tell you, I know the voting pattern. I'm very, very confident, and we have no reason to even imagine of bringing goons that could cause disruption, cause intimidation or fear, and discourage candidates from, voters from coming to vote. All right, thank you very much. Thank you very much. The Democratic Party leader, Justin Muturi, they are now heading to the... Today here at Kanyombora Primary School is stream number 1, and we will be capturing that moment for you. Of course. Nyakwara Mogejwang weche gi thoth ahinya mabiro ni achiel kachiel mana kama wantiere kodi kae mar mondo mi wakoni bende matimore kor gwenge mopogore opogore. Mano matimore kacha Mbeere North kasani Nyakwara Mogejonda mi thuolo mar mondo mi wakonie ni gin to gin mage. Okinyi makawuono kae wan gi thuolo mano mar rango matimore kor gwenge mopogore opogore kanyang'eni waserango matimore Mbeere North. Mano jatend duond bura mano mar DP JB Muturi bende nitiere kar kacha. Odonjo kacha koro mar gombulu achiel kachiel mar mondo mi giyud thuolo mano mar rango ni to chal nade kama entiere.
ma en jatend migao machon mano mochung'ne jotije bende ma sirkal mane bwo sirkal ni mano ma Kenya Kwanza, kendo obedo bende Attorney General mano kama wabedo kodgi ka otelo ne migepe mopogore opogore, mano kama bedo kanyo ka medo mana luogi nyakwar Mogijwang'. Ni to nyaka sani to chal nade